Nitie cosetto. Erokamano ahinya. Nitiere yore mopogore opogore Caroline maponono utiyo godo mar mondo mi utimane oganda obed kod ng'eyo ni mae kama nitiere ma an gi kansa kata aonge kod kansa. Gin yore mage maponono utiyo nikech jomoko wacho ni oyo method ma itiyo godo kata e pim miyo ok ada wuok mondo mi adhi atim kata pim mar kansa mopogore opogore. Nitie yore moko bende minyalo tii godo kata ka ng'ato nie ot kata ka pok ochopo e yo machalo kamano. Onyalo bedo e yo machalo nade ahinya odiochieng' ma kawuono kagoro wantiere gi twak. Koro e yore minyalo ng'e godo kapo ni ng'ato nitiere gi kansa, kaka daktari nowacho, ka intiere ot, inyalo ng'iyo thundi nikech e thuno no samoro kiyudo ka nitie gimokuodo thuno, nikech ok en kawaida mondo mi yud ka gimoro kuodo thundi no. Koro kinwang'o ka nitiere gimokuot, inyalo dhi osiptal mondo odhi ocheki ane. To kaka daktari be nowacho kae, ok ni gimoro amora mokuot e thundi ni nyalo bedo ni en kansa. Nitiere tuoche mopogore opogore mang'eny ma affect thuno bende. Koro kiwe mano be e yuothi, samoro king'iyo kata kicheko thuno, king'iyo kata yuothi nyalo yudo ka nitie lymph nodes, ginyalo bedo ni gi kuot kar kanyo, be mago inyalo dhi osiptal mondo cheki ane, wapimane wang'i ka nyalo bedo kansa kata ok en kansa. Asto kineno be kapo ni nitie nipple kama nyathi dhodho godo e thundi kanyo, kineno kodonjo gi e iye, ok en kawaida mondo donj gi e iye. Koro kapo ni neno kochako donjo gi e iye, onego idhi osiptal bende mondo wacheki ane. Samoro be nitie kaka pi, onyalo golo pi, onyalo bedo kata remo e thundi kanyo, ineno ka e nipple kanyo golo remo kata pi, koro mani dhi bende osiptal mondo wang'i ane. Kineno kata ka thuno loko kido, obedo kata rangi moro kata makwar kata rangi moro moko winjore, nikech ng'ato ka ng'ato ng'e kaka thunde chalo. Koro kineno ka nitie changes moko, nyalo biro kata osiptal to nitie methods ma dhi tiyo godo mondo wacheki ane. Kasto koro kichopo osiptal kacha, nitie test mwadhi timo. Koro kwaseng'i nitiere examination, nyaka wa examine mondi, clinical examination kaka daktari nyaka wakuong wang'i kapok wa ori test go. Koro ka nitie test mwa ori, nitie pichni ma wadhi goyo mondi wakuong wang'iyo kaluwore be gi iga ma ng'ato nigo. Koro nitie test kaka mammogram wanyalo timo, breast ultrasounds be inyalo tim, to ka wang'iyo kata breast ultrasound gi breast mammogram ko ok miwa like conclusive answer, wanyalo timo kata MRI. Koro mago test mwanyalo timo. Yeah. En adier ni joma chuo bende nyalo yude, to joma chuo bende thoro biro ga oko mondo mi wuog oko mondo dhi opimgi ka oluwore kata gi kwan ma untiere godo Texas Cancer Center kod mago bende machiegni kodu kata mosebedo kacha ka orango. Joma chuo kwan gi rom ga nade koso gine jogo miwacho ni oluor oko mondo mi opimgi? Joma chuo be nitie, tuoni omako nyaka joma chuo nikech gin gi thuno. Lakini kwan gi to ni piny, joma mine ma yudo kansa no mang'eny, lakini joma chuo nitie be wasenwang'o gi nitie kata mwathiedho, lakini ok ging'eny, kwan gi to ni piny. Erokamano. Daktari Dennis Meskela,